Wan e Lolwe TV, jumano mana manyien e chenro mar Osemoke. Kendo liel. Ka an Omondi Makoyo. MC Jakakamega Spandita Saf Saf Goto ngiso Richard Omondi Oyo. Wuod Lawrence. Spandita. Gima dhiera edi washare nying. Washare nying. We shall revisit. We shall revisit. We shall revisit. An gima ok ahero, nitie kit riambo moro. Iwinjo? Kit miriambo. Yes, ni ji riambo, dhano riambo. Dhano riambo kotich. To wadwa ni kuriambo, riambe uru marito wat. Maber ber. Une matatu. Une matatu. Ubete matatu. Udhi wuoth. Uchomo Uyoma. Ero. Uchomo Uyoma. Udhi omo Pok wuok town. Ha? Pok wuok Kisumo. Pod wan e stage ka. Okay. To ng'ato sika kendo go koko shout. Nang'o? Ne wasekalo Ndori. Ok, dimbri, dimbri wasekalo to pok wa town, pok wa town. Iwinjo, riambe uru marito wat. Ma kata ng'ama igone simu ne be nyaka obed e kind to yawa. Eh, Ng'ato background. wacho ni gisechopo Ndori ni mtoka ni dak ochal mtoka maringo. Background ni e bedroom. Iwinjo, mago gik ma nyaka wawuoye. Riambe, especially joma mine. Ok awacho marach, mine riambo bwana. Mine riambo. Nyauyoma, ang'o miyo koro iroka? In ding chuora ma nyocha singe nam motho. Iwinjo, wadhi uru mos. Iwinjo, kiriambo, riambe ma, Marito wa. iriambo ma, ne, Maber ber. Riambe gi kisungu. Passengers koro ng'icho ni, to Ma ma, ma miriambo. To koro nitie tabia moro be e mtokni kanyo, mok ber ahinya. Sani ji te nigi simu. Iwinjo, kaluo ka iwacho ni jaluo afadhali obed gi simu ma expensive. To, onind To kech. onind kech. O to onge go, lakini gadget, iluongo ni gadget, iwinjo? Ni gadget kama to en go ma 80,000. Kidwa mosi, imosi ni hi. Hi. Onyango. Or kata ka tinde Be ise- samoro, samoro iyudo matin e wi gadget ma in go no. Koro indiko zero ni sama ng'ato da mosa tinde midwoko. Hi. Ni mos gi ni hi, aduoko gi ni hi. Be isechiemo? Iwinjo? Kidhi e kanisa ipenjo be iselemo? Koro ni tabia moro ma be osina e mtokni, iidho gari in gi gadget. Iwinjo, maybe some of us are working from everywhere. From home. Yes. From the matatu. Iidho matatu idhi Kajulu. Iwinjo. Ikawo simbi koro in e Koro idich. e Twitter ioro story. You are working. You are working. To ng'ato sika sika ng'ato chieno simbi. Iwinjo ka message iwinjo. Indiko message to en emosomoni. Osomo message mong'isi ni pok iketo koma kanyo. Mede koma. Tabia gi ok ber ahinya because intrusion into privacy. Privacy. Yes. Kata Ng'ato mana joma ohero tim. Wajalo ni ne iorni M-Pesa moro kanyo 100,000. Koro idwa ni mondo mi jogo bet bathi to confirm ni pesa ni kare mari. Iwinjo, magi e gik monego obed ni wang'e. Ng'ato somo ni kino magi ket koma ka full stop. Pok wiyi owil gi full stop. Magi timbe mok wabi yie. Wasemoke. Kendo liel. Mano mondi makoyo. MC Jakakamega Spandito e Safu Safu Goto ngiso. Mopogore kod mano. Gimutimonwa, gimutimonwa, gimutimonwa ok ber. Kanye to Kisumu sani ler. To apenji. Eri gi Kisumu. No. No, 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 Iwinjo. no, no. Wang'e ni in gi jabar bur, ok pogru. We must Ok appreciate. pogru. Iwinjo dongruok ka ber. Kendo wach mar Kisumu ni Kisumu ler ni tindu uolo wago. Udhi kata mana e kor gweng' Semeka. Oler. Semeka e. Ka koro dhok ninde Kabros bwana. Iwinjo. Be iseneno Dani ka ochieng' e Kabros? Dani. Wasted resources. Dhiang' ong'iyo ninde kul. Ninde wuoche, dhiang' ok onego bed ninde Kabros. Dhiang' machon, dhiang' masani Wasted money. dhiang' masani digital. Iwi. Thanks to Professor Nyong'o yawa. Dani, Dani. Tinde ninde Kabros. Dani ochiew gokinyi. To jokano to pi ywaro tero. Bed mos. Dani ochiew gokinyi. Yawa. Nyong'o kero Kabros waneno. Ya, ta, chieng', chieng' goya. Iwinjo, mano Dani. Oketo pare Kabros. Iwinjo. Omiyo, nyaka wa appreciate development. We always do. Yes, we need to bring more investors. Koro sida man godo achiel. En gi ng'ato ni William Mluya. Yes. Winj mana nyingeno mokwongo. William Awilo Mluya. Mano jakanye? Igowa. Mano jakanye? No, no, igowa. Jaka Kakamega. Usechako cluster wa. Koro sani William Mluya. Dwa seyo Jamoldova cha. Yes. Ng'ato ni aluonge ni engine farat. Mago terms madongo dongo. Nyinge Engrin Frat, something like that. Okay. Mani. En dhano koso kidi? Macha kidi. Macha ok nyal bedo dhano. No. Kemikali koso natural? Macha kemikal. Koro, nyocha ukelo ng'ato ka ni Engine Farat. Yes. Ni en e kocha mar Harambee Stars. That is the most useless team on earth. Iwinjo? Arambe ok en Stars, No. en store mar bepe. You cannot En sito mar bepe. Eh, five, don't go five bwana. Five kata nini Vihiga, Vihiga United nini iluongo ni Vihiga Queens nyalo chwado Arambe 2-0. Late by a lot. Eh, Nick Mwendwa to Masauti. Late by a lot. Eh. In fact onego ter odhi. Ah ah, Masauti. Eh, sasa you know, I don't like this. Sauti sauti cha onego padi cha kutosa. Kaeto. Eh. Apani ok onego bed ni waseyo kata mana Angel Farati nikech mokwongo en a failure. Eh. King'iyo kata mana pinygi. Eh. In 10 games, pok team no noloyo kata mana game achiel. Honestly. To mane coach mar national. To mane coach mar Uriembo Ghost Mule. Mar ariyo. Eh. Nyocha kobiro kae 2 weeks ago. Okia kata mana players. Bas. Ipenji ni bwana ayo ayo oliech. Gi Urie no, ne, dong nu, ne, nunjao nunjao coach Ghost Mule. Owuotho nu kambani uchama abich koso ok uchamo? Winj mana nyinge. Eh. Ghost Mule. Mule. Eh. Eh, wan gi Ghost adi? Ariyo. Ghost ile ni Ghost Buster ma Mombasa Ma cha. Mombasa gi ma- Eh, mana ribo jochiende gi Ghost Mule. Ghost owuotho Ukambani sani koro idwa gou bepe. Okay, e yo machielo. In as much as ni wanyalo seyo kocha. Yes. But ng'ani pod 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 okia kata mana team. Kata bende pok noloyo game moro amora nyaka nene e games 10 manotago No, mar shida, Moldova. shida mantie. Mar adek. Eh, Wa onego bed ano kia na wuon awuon onego bed ni wachayo technical bench. no. Kama oting'o William Oluchu ni. Eh. Ma ng'ama onego bed ni advice coach ni bwana. Ng'ani gi ng'ani ok onego bed ni bede pap. Adwa penji. Ng'ani line up manyocha gibedo godo last. Dak jogi recruit Oliech giri. Oliech dong ne gocho. Oliech dong noseretire. Wanyama oritaya Wanyama kanye. oseretire. Mwalimu Beseno japuonj ma retire, japuonj retire ga. Japuonj. Eh, Ato ka en tired. en retired and not tired. Oliech Oliech tired. Oliech tugo ne club. Monde momiyo en tired lakini ok is not tired. Iwinjo? Oliech pod nie form. Nang'o momiyo ang'o Eh? momiyo tired? Ah, ah, Oliech nie form bwana. Oliech go ball ya kotosa. Iwinjo? Wanyama. Ah. Wanyama machato politician. Ah. Eh, wheelbarrow dang ikele e Harambee. Sani kwadich gi wheelbarrow dhi nyime gi wheelbarrow. Iwinjo? We need to soccer. Kidhi e mashinani ka. Sani wachomo December. Nyithindo tugo ball. They need we need to scout for talent mondo wakaw nyithindo gi waket team. Ok unyal keto ka ni ji momilore imadho kuong idwa go opira. mpira. Eh. No. In gi nyadendi. Ok nyal timore. Ni Peps. Kuodo wiwa. Peps. Nick Mwenda. Eh, Peps. Peps, kesho mnacheza saa ngapi? Ha? Si upitie da place tupige mbili. Wasemoke. Kendo liel. Ano moni magoyo. MC Jakakamega Spandito e Saf Safgoto ng'iso. Koro wuode bande. Eh, oyo. Wang'eyo ni sama unyombo e dala achiel, Eh. iluongo ni oche. Yes. Kwanyombo kode e dala achiel, iluongowa ni sangi. Sangina. Yes. Bro. Eh. Owadwa. Nikech ang'o moriwowa? Common denominator en ang'o? Nyombiosis. Nyombiosis. Eh. Correct. Eh. Anyalo bedo ni yuto na tin. Eh. In e jafuong' oporo mar jabarbur. Eh, pepa pepa. Osachi iluongo ni en osara madhi kama. Ha? Mane ene mewa ene An awuon mowacho. samoro Eh. yuto na ni piny. Eh. Nitiere tam moro mosebed kitiyo godo kama bende ok ber. Achaya. Achaya. Yes. Ni in e rabo marateng'. En gi chola. Loke ane gi dholuo. Eh. Kata gi English. Eh. The black sheep. Yes. Ni in kata ka gimoro otimore, you are the last person minyiso. Ehe. Ha? Yes. Ni gimoro notimore ka wan gi liel ka. Eh. Koro watimuru nang'o? Wuod Abandu. Eh, anagolo alufu apar. Eh, Eh. agolo 10,000 mondo wachago gini mapiyo piyo. Ehe. To an ing'e ni nikech aonge go, in ing'e ni iwacho ni ah, machalo oonge go. In fact, eh, ma macha onge go bwana. Onge eh, onge tiende thag. En thag. en wabiro keto odhi konyonwa buru chieng' mwadhi timo ang'o? Yes. Wadhi liel. Eh. Kata odhi luokonwa sende. Eh. Is it a good Odhi thing? direct well odhi e parking. I park kocha. Park there. Iwinjo. To an gima gima rach na en ni kata seche miserve. Iwinjo eh, fuondi mag gwen, Mag gwen. eh, fuondi mag gwen chiemo mo, eh, Lemo monego bed chiemo ni- ma migosi ma migosi. imiyo joma dongo joma tek tek iwinjo To- eh, kata soda soda ni soda mineno ni ipenjo joma nigi pesa ipenjo ni eh, utatumia gani Ah. eh? Alafu ka gidhi e side B ah, huyu anakunywanga yote ananga brand wawe uru achaya eh. Kata kamano, gima ng'e, ber bedo black sheep Yes. to any family. Eh. En ni There is to. Ah, ah. Eh. Samoro amora ma gimoro otimore, awach ni kuom ranyisi. Eh. Liel otimore. Mhm. Ai. Do nyaka ime twang' ni sut nikech ok idwar ni mondo ikuod wiji. Eh, koro- koro- Ime nyaka sut ma irwako techa. Nyaka joma nitie e ka. Eh. Ema ime twang'o. In beneficiary Bas. On behalf of Joka. On behalf of Joka. But waweuru chaji e families. Achaya, E, fa waweuru. families gigi timore kendo gin sana. Gin sana. E wadhi uru mos. Eh. Wasemo ke. Kendo liel Ano mondi mako. MC Jakakamega Spandita Safu Safu Goto ng'is. Oyo ka watieko. A a kapok watieko. Eh. Wawa matin kapok watieko. Nadwa paro ni wach moro ma wang'o iya Kisumo ka. Ma wang'o i Kisumo ka. Yes. Tadwa nuoye because wahinyore. We mondi wachno. Boy, eh. En wach maliet. Boy child, boy child. Onyalo inyalo ketho show kapok orumo. Boy child hinyore. Boy child hinyore nikech aluongo nyako date. Waromo e Facebook. Hi. Hi. Iluongo Iwinjo. nyako date. Eh. Iluonge odi kod- Solo, kata town kata hotel iwinjo. Ah. Aluongo nyako kikao, iwinjo Chinatown. Iwinjo Chinatown bulb. Chinatown, Eh, iluongi. sitima rieny kanyo ya kutosha. Aha. Penj Alan Obiero, iwinjo. Koro iluongo nyako. Aha. Nyako biro after. Chinatown. Eh. Otwere. Yes. Obiro. Ai, nyako nigi Obiro amas. kende koso obiro gi- Nitie gima iluongo ni foundation. Nyako chwado foundation, eye pencil, eye shadow, lipstick mago ang'e te. Iwinjo? Ok abi penji momiyo ing'eyo. E, hairstyle be noloso, iwinjo ok mlazo. Ikona weave. Iwinjo? Mak mana ka koth ochwe. Ka koth ochwe. Ka koth ochwe ang'o matimore? Dum ngosi. Iwinjo? Nyako osedonjo kanyo, Aha. obiro ondisore. Kineno nyathi figa, ing'ise ni kodonjo ting'ise ni unajua. Okay. Koro donjo. Yes. What situation? Concern maduong' man ka, ladies please, I want to humbly appeal to you, yeah? If I'm daring you, it's you I'm daring. I'm not daring your family. Mano kisungu mokwal. Nyako kobiro, onego bed ni obiro solo because you budgeted for en kende. Obiro kama? Obiro gi family. Oting'o sela giri, sela ni ka. Ne? Go- Iwinjo? Sela nyako Apango ma- tich, Giluor. Sela nigi Nyako ma- ami mana example. Nying. Pok aluongo. Koro kik iti gi Ah, nying. ah. Sela nyar Aimba, nyar Alego Songa. Alego tano tena. Iwinjo? Mano, disclaimer. Dhi mbele. Kara ikia gi idhi ketho gi pok aluongo nying ng'ato. Let's go to court. Iwinjo? Lendo be niwacho. Gima wacho, Sela odonjo kanyo. Mary Wera. Iwinjo? Eh? Kweli? Direction ito nyako ni to bed ng'a nikech kiparo osiepe mikwako, Yani atemo ng'isi direction. when it's about you, me and you, it's about me and you. Ok inyal biro kanyo gi jamii. Kasto ka gibiro, Oting'o anyuola. Ne joma nok i budget. Iwinjo ka gibawo wach ni, mambo to wadwa chwero chama chama county kende kawuono obiro yie. Iwinjo? Gima ok ging'eyo. Kawuono donge iting'o crusade ni no ibiro go. Ng'e ni next time achiel kuom jo crusade gi biro kende. Dhi loko sirikal. Dhi loko sirikal. Ibiro seng'a. So ladies, dimbre uru. Iwinjo wayie ni nyaka obi gi jamii. Ibiro sungo jambo. Iwinjo? Ni, oyo, I like, I like, hii top ni ile nani alikuwa amevaa. Hii top ni ile nani alikuwa amevaa. Onyonka. Onyonka. Hii ni ile ya nani? Wasemo okay. Kendo liel. Ano mlima goyo? MC Jakakamega Smarito Safu Safu Gotogis. Kawe mano. Dr. Alfred Mutua. Yes. Know your governor. Ex. His Excellency. Wang'eyo ni nyocha okale matek ahinya. Bang' ka Enoch Doinga. Wuod Rarieda. Wuod Rarieda nyocha oloko sirkal. Julius Owino. Iluongo ni Julian. AKA Yes. Julius Owino. Does it mean that Luos are romantic koso? Huh? Dang ima governor. A whole governor. Ka aduki kanyo matin. Dhako irito gang'o? Mogo. Mogo. Odowa. Odowa. Omena ma Kisumo mamiyo mon chwe. Omena ma Kisumo miyo mon chwe. Bedo round figure. Chinatown. Iwinjo? Gang'o kendo? Dhako be irito gi nini? Gi? Gi? Drumsticks. Drumsticks ber, ok awuondi. Drumsticks. Loknwa gino gi dholuo. Drumstick dog en nini? Be usedhi gi nyako e hotel? Mi nataka drumsticks. Yeah, I want wet fried drumsticks. But you want ang'o? Drumsticks. Koro Juliani. Wacho ni nitiere joma olo ne koyo, Yes, gocho ni. osebuogo ngima Obuogo ngima jama. Wuod Rarieda. Wuod Rarieda owacho ni mano ngimane. Yes. En owuon owuon gi Lilian Ng'ama. Be. Be. Gichamo life gi. Live, live. Koro. In fact, iwacho, wachore. Wachore. Ni sani Julian osekuodo wi Ng'ang'a. Mano handshake, overworking. We are going, we are climbing the mountain together. Juliani is overworking. Yes. Koro. But aparo niya, ing'e ni e gini wawuondre. 1 month to Juliani osetimo gicha. Juliani osetimo Wana ginen. penji. Ka Juliani odich kendo Yes. ong'e gima odwaro. Ang'ama mone? Okay. Okay. Donge aparo ni you learn each other sometime. Mano is part of the learning process and of ng'eyo ng'ato. Mano koro ay analyst. Iluongo ni stomach analyst. No. Koro. Governor Alfred Mutua. Ng'ato nondiko gimoro e mbui. Article. Article. Kowuondre ni en Governor Mutua. Ne en koso nok en? Ah, macha pseudo. Macha pseudo. Ing'e pseudo. Pseudo en ang'o? Pseudo en oyo mako yo. We kuru ketho nying Governor Alfred Mutua. Owacho ni mano lwete. Mano ok account ne. Yes. En owuon ne giwere mayom. Maybe en en ing'e ni en gi heartache. Koso otiyo gi account machielo. Alai en gi heartbreak. AKA. En gi heartbreak, en gi heartache. Iwinjo sani governor ok chiem. Nomiyo nyaka nomiyo kata mana ring tona, iluongo ni ring tona poko. Otuo nodhi tho machiegni. Bas. Ang'o madhi nege? Pressure, depression. Be ing'e ni sani koth chwe, idok ot, mama onge, iwinjo? Kama mama onge? Siki penjri ni ato nyaseme nitimo nang'o niya? Juliani, sawa, itaisha tu, mtaachana tu. Kamati ya roho chafu. That is the, iwinjo, gima temo wacho kae ni, weuru Juliani, mak mana ni Juliani. Unachomfanyia mwenzako utakuja fanyiwa wewe. Apenji. Juliani oromo gi nyako to gierore. Koro, nini Ok tamfanyia? gierore, okwalo. Okwalo ang'o? Dang' ikwal wuoche wadu, adi wacho ni wuoche ni ondisa. Apenji niya, ka wuoyi wadu ok ong'eyo value mar gima en godo. Iwacho niya. Kana yudo gini to awacho ni ma gima nigi value monego bed arito. Ere kosane? Gimotamo wuoyi wadu. Was a romantic. No, where? In kata in imiyo wach. Romantic to lawo thum. Olawo. Bana bede uru romantic, iwi romantic is ok en lawo thum. Koro Juliani lawo thum. Ne wan watho otho shades kawuono pek. Wasema okay. Kendo liel. MC ja Kakamega Spandita safu safu goto kiso. Wuod Abandu. Japinj adek. Wuod Kakamega. Yes. Wuod Siaya. Kabisa. Wuod Kisumo. Sani an wuod Kiambu. Gatanga, Gatanga. Jafuong' oporo mosiep Jimmy Wanjigi gi Eric Omondi. No. Correct, koso ok ni correct? Okay, I mean Wanjigi is a Kenyan. He's a Kenyan. Yeah. And we can be friends. Yes. So what is the problem? Rashid Echesa is Jaseme. Big deal. Rashid Echesa Jaseme. Daki wuoye. Rashid Echesa. Adwa puonji oyo. You cannot just Rashid Echesa iwinjo. ok nyal bedo Jaseme bwana. O Jaseme kit mikai. Dala Malala ni- Jasiaya. Iwinjo? Ng'a Jasiaya? Malala. Malala to nyalo bedo Jasiaya, mano is correct. Yes. Ababu ja Migori, mano is correct. Wang'eyo. Koro adwa ng'isi kawuono. Do you know something called happy socks? Happy Manye Rashid Odia opuonji rwako happy socks. Sani yani iwinjo gini walonye. Ok inyal rwako wuoche ka. Ne ok inyal rwako wuoche magoro crocodile dang' ok irwak gi wuoche gi socks. Crocodile ok irwak gi socks, mano ok iluoro crocodile. Ne ler. Respect. Ng'ato parara. Dem nyalo confuse ni. Is it part of the jeans? ICJ kaka nasenyisi. Yes. Ich lit joluo ok bi konye. Apenji gimoro ka. Maturity en ang'o? Maturity is How do you define maturity? Yes, maturity is a state of the mind and body. Iwinjo. Maturity nitie gima kuma kisechope to koro in mature. Yeah? Iwinjo adwa ng'isi we lawo thum. Dondruok. Who was your English teacher? My teacher of English was Mrs. Nani, Madam Teacher Okola. Okola. She taught me English, Which bwana. primary school? No, I didn't go to primary school. I was Which bright high enough, school? iwinjo. Which high school? Ana mana Kisumu Boys. Makoko nago japuonj. Makoko High School. I was transferred to Kisumu Boys. Definition of maturity. Yes. There are things when you're mature you stop doing. E.g. Pidho wich. Okawuondi? When you break your relationship with your girlfriend, but she still visits you to wash for you, That is immaturity. to cook for you, and wait until you find a new girlfriend. That is immaturity of the highest order. Because mano ex, iwinjo, ex nyalo bedo extravagant. Huh? Hey, why do you accommodate such? Onyalo bedo extravagant. Yes, ok inyal accommodate your ex. Why? Wi konyi. Why? Eh? Ya wadhi kode kama nene. You are still friends. Kanye. In friend in. In friend. You know inyalo bedo friend. I can't. Where, how? Why? You had a thing. Which thing? Thing one. Iwinjo ok inyal confuse nini joma nenowa. No. The national TV. Neno. Your ex, Wacho reality. your ex is your ex. Iwinjo. Mano in theory. No. Pok gik moko en. Bani imilori, Ariyo. imilori. She was your kitenge mate. Iwinjo nurwakru marom machal. Eh, leo tuvae za blue. Eh. Eh, sani koro ni o. Eh. Eh? Toa simu block ng'ato. Sa achiel ginu block aloka ni Block chuth. ng'ato. Hey, you don't accommodate such. Iwinjo? Why? Idwa tho in. Ni obiro luo. Oluok ang'o? Kendo dawa ya iwinjo dawa ya moto ni moto. Dawa ya moto ni moto. Eh, kapo ni jaodi oweyi Eh. kata girlfriend Oweyi. this stage iwinjo Stage kanye? Stage Kisumu ka. Kisumu ka. Chuny town ka. Nitie mine mauso nini Mauso bra ang'o? bra iluongo nang'o? Iluongo nang'o? Kijuku. Iwinjo? Kijuku gabongo. Gang'o? Abongo. Abongo en ang'o? Sirwach mine moti madongo dongo. Nyiew gigo madongo dongo, luoki. Iluongo na afuong'o gi Afuong'o. Kisenyiewo. Kisenyiewo, luoki tikete hang nyiew nyiew hangline manyien. Iwinjo? Koro ipango gi ka? Idhi moye tol. Kanyo. E mbele dhodi. Bra bra kik inyiew bra bra. Bra maduong'. Ma kokalo neno ni ma ma no, ma beneficiary, ma beneficiary mar gigi Nyasaye achiel nyako no duogo. Teme ibro ng'isa, ibro miya feedback kendo liel. MC Jakakamega Spandito safu safu gotokisa. Pod mana wan e weche mag dak, weche mag keny. Yes. Boyfriend, girlfriend. Mikai wuon pacho. Password. PIN. In fact, kamano kamano. Adwa kwayi ni mondo iyie alere ne mine. If you want, kidwa ni jaodi oeri. Lerne. Kidwa, especially Kaluoka, I've done research. Kidwa ni jaodi oeri, jaodi koduogo from outside. Yie irwake jaduong'. I was in Uganda. An asekendo Nyamganda, in isekendo Nyamganda in. Nyatanganyika gi muol. Ha, mume wangu, unrudi. Chakula kitayari, ushasikia Mano nyar Tanzania koso Uganda? Tanzania, umpenda Bedmos. Umpendaye yupo? Kwa raha zetu haya basi. Maji tayari kwenye bafu. Utakula nini mume wangu? Nitie gima iluongo ni papasaring. Ipapasa hii. Mume wangu najonchoka. Mi pia hapa si watoto sumbua sumbua lakini nasikia mwili kanchoka choka. Uganda. My husband, my sebo. Welcome back home my sebo. How was work? To nyaluo. Nyaluo. Idonja donja icheki iyudo ka ng'ato kuot. To nyamama iriyo nadi? Mano wuoda bandu timo ne. No, kichopa chopa instead of mar welcome ni iriyo nadi kaka tich. Mano koro iya chodo kure. Ne ne wang'e. Icheki isomi. Isomi. Ing'weyi. Ing'weyi ni mano ok perfume. Mano ok perfume. Mama mitero bungani, mama mitero bungani. Iwinjo. Dhako ni dhi kethi koda. Learn to appreciate our men. Jomjengo, mjengo ok yot, lando news ok yot. Ng'ato dhi somo news, oduogo ni owacho gi microphone. You must embrace this men. Yes. Otherwise gidhi we ute. Wan wabro dhi Murang'a, wabro dhi Coast, iwinjo. Taita. Heshima. Mume wangu, karibu. Ka oni we chiemo michamo ka. Onge gima wasetedo, wachamo mana kuon gi ng'wen. Iwinjo. Oyuma. Learn to embrace our men. Back to you. Koro korka weche mag learn to live with your spouses. Drama moro wasebedo kwa waneno e mbui social media for the very longest time. No. Macho onego bed ni koro macha series. No. Series. Kata kuloke series, loke uru reality series. Yes, nyalo timo maber e Lolwe TV. In fact, adhi wuoyo gi jotelo. We need to embrace that. Oto TV kendo. No. Jasiaya. No. Jasiaya. Kata ken ja Lego Shire. Ketho nyinga Lego Shire. No. That cannot be the Duke of Alego Shire. Iwinjo. Dukes mag Alego Shire ong'e. En ne responsible, reasonable man. Oketho nying jo Alego Shire. No. Alego Seriously? Qualities. Ito TV kendo. Plasma screen. Ni ole mogo. But why? Qualities of a duke from Alego Shire. Iwinjo. We are known. Iwinjo? One. Lalo stima. Ajuoke. Aketo disclaimer. Ah! Kanya onge. Ng'ama I mean this is a show. I mean iketo disclaimer no no Kaluwore kod wuoda baba. no One, lalo stima mano network. Ariyo. Eh, tat chumbe. Iwinjo? Sani en tat yien. Iwinjo? So, Adek. Oyo, we cannot allow Germany ketho nyinge. Honestly. Siaya is a very big nini county. You have a governor, ward chief, ward chief, governor. Nyakwar Jabir. Yes. Mowadgi Director General. Yeah. So, I mean, No. we must protect what we have. Apenji. TV gi obro toni gi. Macha ng'ama oor bwana. Jasiaya Oor gi ng'a? jasiaya ok nyal to TV. If you Apenji. if you come Oore gi ng'a? if you camp in Kisumu in December, thoth TV ma kalo ka dhi Siaya. Class madongo dongo. So we cannot allow to break TV In at fact- the expense of a woman. In fact, un kaka jo-Siaya, in fact, wa blame. Why do you tolerate such a No, man? shida man ka en kuwekwa. Iwinjo? Wekology. Oh, Eh, en gi kuwekwa. masters e wekology. Apenji. Eh. Mike kutim rucho Siaya, uketho Oh, nying jo jo-Siaya. Siaya, don't generalize bwana. Character ni We'll go wakati. to court. No, no, no. Eh? Character ni wakati. Ing'e nadi ni the mother came with him. Why are you putting words into my mouth? Iwinjo, what we gima nyaka wawach ka, we are tired gi scandals. Energy ni wanyalo kete gik moko. How inyalo to TV how? No, no, no. Ipuko mogo e TV. Mokwongo TV mok ing'iewo. Diwach ni ma TV manyiewo gi pesa na, Yes. gi mogo marundo, Eh. akelo ka. Eh, gonyo. Ema amuk, to TV ma aole mogo. Eh. Mano make sense. Yes. Ma ok TV ni. To gima adwa nyiso joma chuo, kindly, od dhako ae. Od mok ichul rent. Ot dak iome ang'o? Please ae. Because oyo idhi od dhako mibed ni eh koro abiro. Ni babe asebiro. Eh babe. Ni babe. Eh Golna nisaidia hapo na juice. Ah, golna wuoche, Uko na- kelna juice mang'eny. Uko na Fidik Glenn? Huh? Eh, ama Glenn Fidik Onyango. Yeah, I mean, what do you do? Chul rent ni? No. Pay your own bills? Correct. Wewe kitu ni oh, nimewekwa mama moro kane lolwe. Ang'eyo jomokan. Ing'eyo jomokan. Ang'eyo. Wasemo ga. Kendo liel. An wuoni makoyo. MC Jakakamega Spandito safu safu goto ngiso kawuono. Mos ji. Adwa nyaka mos joga bwana. Huh? Jo boda boda yote kauru kura jo boda boda tafadhali 2022 gichochomowa ka small nini. Wasomo kang'o? Eh? Kang'o? Eh, small but okay gichochomowa wang'ni ochomowa kaw kura register as a voter iwinjo mondo koro wakony baba kaw gini Ero. eh Ambe wamose fans mamoko ka. bas Ong'ere kaka Eric Omodi, ehe Michael Nyawanda, mano pesa osedonjo Michael Akuku, ehe mano kani iluongo ni Mbita Tile Center kanyo. PCDF Mano PCDF Gilbert Otieno, PCDF mano Bruno, to kod Doki. Confirm. Aye. Eh bas Kani ferry kanyo gi Yes. water bus duto ta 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 te. Eh water bus koro idho nono kidhi thurgi Oyo. idho idhi idho nono kidhi thurgi dhako. Oriti makani nyaka jumano mar makin. Kete mana e Lolwe TV chenro mar Osemoki. Kendo liel.